Oimore nyikwa Ramogi, erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV ka un e wang' sa. E chenro moro moro oimore bang'e buch jopiny to wabiro go mbaka gi wendwa modhial mabiro bedo e studio ka moko kuomgi moko ni e studio ma Kisumo. Honorable George Omamba ma en MCA ma North Kanyamkago biro bedo kodwa e studio ka. Victor Marende ma bende jatend MDD mano Movement for Defence of Democracy bende biro bedo kodwa e studio ka. Obungu Owich en jatend bunge la wananchi Kenya mangima en obiro bedo obiro tudore kodwa e studio wa ma Kisumo. Mano e kama wadhigo kode mbaka. Wadhigo kode mbaka e wach mani oganda ochomo kanye bang' lalo the right honorable Raila Amolo Odinga. Gidhi chung' komane. Mano e mbaka mwadhi goyo bang' dakika matin. In idwa winjo pachi 2 3 6 0 0 kaka inyalo yudo. Wantiere kaendi gi Elizabeth Tieno Nyarugenya, mwalimu teacher kaka jaloko marwa. An kaka pile, nyinga Trevor Ombija. Janding' Opanga Jonyakach, dendo Nombija Taya, nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Achije ochiko kama oting'o jataa tije machon ma Kojolo e okumba mar thieth mar SHA Robert Ingasira omaki ka itudo gi mibadhi e aguluno. Although our school is existing and maybe it has BOM teachers, we cannot send any money to a school where there's no government teacher. And you discipline them. And we'll discipline them. They are your It's, employees. it's going to get worse. It's criminal. Od bura oketo migawo mar somo e tago maliet kaluwore gi midhiero mar onge mar pesa ma oromo ne sikunde. We continue to miss and grieve the loss of a statesman and somebody whose contribution will always be remembered. Jodito mag sirikal kod jotelo omedo chopo mar chung' e kar liend Raila Odinga Bondo. Erokamano. Achije ochiko ma itudo gi mibadhi e bad migawo matayo okumba mar thieth mar SHA ibiro chwal e doho chieng' tich ang'wen jumani. Apis jamin wach maduong' opuodho okang' ma kamano ka achiel kuom achijego en jataa tije machon ma Kojolo mar SHA miluongo ni Robert Ingasira ma itudo kod mibadhi ma okwako osiptal moro Homa Bay. Jafwambo marwa Chris Owino miyowa ler. That we are watching any facility, any doctor, or any patient to be involved in fraudulent activities will be held liable and will face the full force of the law. Ng'ur ewi ute thieth ma Nyawawa mosebedo ka muonyo pesa mag jochul osuru e yor akuo onyono ng'ala machielo bang' apis jamin wach maduong' golo chung' margi. E ripot mare mohiu, jamin wach maduong' mar sirikal Renson Ingonga opuodho okang' mar chwalo achije ochiko e doho kod ketho mopogore opogore mag mibadhi. Kuom achije ochiko ma ibiro chwalo e doho chieng' tich ang'wen jumani, en jata tije machon ma Kojolo mar SHA Robert Ingasira kod jata tije machon mar SHA Elijah Wachira. Ingasira kod achije machielo Rosemary Daraja kaachiel kod Peter Abuna odonjne kod ketho mar yudo omenda maromo milion 17.5 kowuok e bad migawo mar SHA kokalo e od thieth margi mar Arc Prime Medical Clinic mayudore e kaunti ma Homa Bay. Ketho machielo gin temo mayo sirikal omenda ataro mar chik kare 317 mar Penal Code, chiwo weche mag miriambo ataro mar chik, bedo gi mwandu mag kuo, tiyo aritha kod omenda, chiwo obok mag miriambo, kaachiel gi tiyo marach kod apisi. Achije mamoko gin Justus Odhiambo Ouma kod Vera Atieno Otieno, duto ma itudo kod od thieth mar Vebeneza Enterprise Medical Clinic mayudore e boma maduong' ma Nairobi. Achijego donjnegi kod ketho mar temo kwalo sirikal, ataro mar chik kare 317, riambo ataro mar chik kare 315, chiwo bok mabandi ataro mar chik kare 353, kaachiel gi tiyo kod mwandu ma oyud e yor akuo. E komachielo, jotelo mag od thieth mar Rachuonyo East Sub-County Hospital kaka Bill Clinton Ochieng, Cynthia Odhiambo kod Felix Otieno bende ibiro chwalo e doho. Apis Ingonga dhi donjonegi kod ketho mar wacho weche mag miriambo kaachiel gi loso obok ma bandia ataro mar chik. Od thieth ma Nyatoto bende oyudore e lot maliet bang' Ingonga donjone Noah Odhiambo Were kod ketho mar tiyo kod obok ma bandia, chiwo weche mag miriambo, temo kwalo pes jopiny kod loso oboke mag miriambo. Chris Owino, Ramogi TV. Jagoro mongirore migawo mar wuoth mar ndeke Teresia Mbaika owacho ni gibiro kawo dwe achiel tieko timo nonro ewi masira mar ndege manolwar Kwale kendo onego ji 11. Tend arita kwe manono masira mag ndege ochopo kama masirano nyotimore kendo chako choko fuondi mag ringre mag jogo manowito ngimagi. Cynthia Onyango miyowa ler. Seche 24 bang' masira ma koch mar ndek kalapapla manotimore e gweng' Matsimba e kaunti ma Kwale kendo nego ji 11 duto mane nitiere e iye. Tend arita kwe mani kod lony e timo nonro mar masich ndeke ochopo kama masira no otimore kendo chako timo nonro margi. A team of investigators was deployed here to do the on-site investigations. They have been here since yesterday and they are doing their work as per the protocols of Annex 13 of the convention. And they will be giving us a report in 30 days as expected by the Convention on International Civil Aviation Organizations. Nonro margi ochakore kod choko fuonni mag ringre mag jogo manowito ngimagi e masirano, moting'o mago manolwar e bunge mabathe kod mago ma omoko e bad ndegeno. Kaluwore kod jagoro mongirore e bad migawo mar wuoth ndeke pacho ka Teresia Mbaika, olero ni kaluwore kod pek mar masirano, oyango ni apisa matimo nonro dhi chuno mondo oti kod tinga makunyo bugni matut mondo okuny kama ndegeno olware mar fwenyo kapo ni nitiere ringre mamoko madipo ka lowo iko. Through the administration and the county government of Kwale, an excavator will be here this afternoon to ensure that is done. Olero ni lipot mar nonro mar masich ndegeno ibiro gol kendo keto ayanga ne jopiny e kinde ma osingo ne jopiny Kenya ni lwasi mar piny Kenya ni kare ne wuoth mar ndeke. And we want to give the public the assurance that the government is going to do whatever possible to give this report in a transparent way to all the parties involved. Oyango bende ni sirikand piny Kenya ni kod tudruok machiegni kod sirikand piny Hungary kod piny Germany kaachiel kod anyuola mar jogo manowito ngimagi e kinde ma nonro mar masirano dhi nyime. So the Minister of Foreign Affairs, through the leadership of the Prime Cabinet Secretary and the Department for Foreign Affairs, they communicated to the two governments. Also the minister, our minister Davis Chirchir, also had a conversation with them. And so that has been addressed. Ndege no nyolwar chieng' tich ariyo kar saa 2:30 mar okinyi e kinde manowuok e paw ndeke ma Diani kochomo Kichwa Tembo e bungu mar rito lee ma Masai Mara. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Rumbi mar lit gi kuyo kwako gweng' ma en Koiperian e ward ma Angata Barikoa bang' kane oyud ringre japuonjre ma nyako ma ja e grade 9 masomo e sikund primary moro ma kono ka kobambe monege. Masira no otimore ne japuonjre no mane dhi timo penj mare mar donjo e grade mar 10. E kinde no jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bende oyango ni okenge mag giseketo mag geng'o midhiero e kindegi mag penj dhi mbele. Elizabeth Ajode miyowa ler mar wachni. E odiochieng' mogik mane itimo penj mag KPSEA kod KJSEA en kuyo e gweng' ma en Koiperian mayudore Narok bang' jamaundu moro mapok oyangi monjo bambo ma ochiwo nego japuonjre manyako ma ja grade 9 masomo e skund primar ma Ekoibene mane oriko mondo mar dhi timo penj. Bang' timo torano, jamaunduno ne ojwang'o ringre nyakono e puoth niang' ka nyaka sani pok ong'e ndache. Jopiny makono onyiso ich wang' kendo seyo tend arita makono. Hii shida ambayo tumepata Engoberian ni shida isiyovumiliwa hata na mnyama. Hii miwa ambayo tumecreate forest hapa ya kuja kuwa forest ya kumaliza watoto wetu na kutuangamiza. Miwa iende Kitura, hapa iwe flat. Na kama haitakuwa hivyo, sisi kama society ya Angata Barigoi tutahakikisha tumefyeka hii miwa kwa kutumia mob justice. Kwa sababu huyu mtoto alikuwa anaenda kufanya mtihani. Ameangamiza huyu mtoto na kuangamiza wale walio darasani ambao hata hawatafanya mtihani na kupita kwa njia iliyo sahihi. Rochruok bende nitie skunde moko kaluwore kod koth mapek. Kata kamano, Jagoro mongirore e weche mag arita owacho ni gibiro temo neno ni gikedo kod pek ma kamago. So there are challenges of access to certain places. We had a case in Tana River yesterday, which again was resolved. Yeah. So the short rains have just begun, so we can't. We expect that we would still be able to ensure that the exams get to the schools in good time, because we have also backup arrangements in terms of where we will be forced to do the airlifting of the examinations, we'll be able to do so. Jotelo e migawo mar somo to olero ni nok mar omenda bende en gino makelo ng'ikruok e penjgo madhi nyime. Ka omenda mane omigi e bajet mokalo mar silings bilion 5.9 ne gitiyo kod bilion 1.08 e chulo gope ma higa 2024. Gimedo ni gikwayo bilion 3.1 mabiro konyogi e chulo jorito kod jonon penj e higani. Like even the 5.9 billion that you allocated us this year, we used 1.08 billion to pay the pending bill of the 2024. So actually this year, we have not started with 5.9 billion. We have started with 4.9 billion. Because we have already written to Treasury to allow for the 3.1 full access to it, the extra amount that came, that's supposed to come in the supplementary, so that they can have access to that as we are doing the exams. Duoko mag penj mag KPSEA kod KJSEA ibiro gol e dwe mar 12, kamago mag klas 12 kata KCSE to ibiro gol e dwe mar 1 higa manyien. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Migawo mar somo koro yango ni ok ginyal oro omenda mar somo ne skunde maonge kod japuonj maduong' mondik gi sirikal. E nyim komiti mar somo e od bura, jatend migawo mar somo Migosi Ogamba nokoni giyango mana sikunde 29 maonge list mar migawono, ka mamoko mapok oyudo omenda mar somo to nyaka luw mana chike. Judith Omondi lero wachni. It cannot be that school A has not been verified and now you are saying you can't sit for exams. They have no other time to sit for that exam. Juma achiel bang' wuok e od bura gi chik mondo mi migawo mar somo or omenda mar somo ne skunde duto kendo los weche mamoko bang' penj, ywaruok obedo kendo e okang' mar ariyo e nyim komiti mar somo e od bura bang' jatend migawo mar somo gi lange duogo ma ok ochulo skunde kaka ne ochikgi. Kawuono jood bura mag komitini onyiso ich wang' margi kendo okoni ma e kinde ma nyaka wuoth oko apisa manindo e tich ma omiyo skunde te ma pacho ka ahinya to mag sekondar mamalo pok oyudo omenda mar somo ok matamni kende to higa achiel mangima. Somebody submit, like this particular school that I'm talking about. The principal was asked to submit some documentation in May. You can imagine May up to date, and somebody has not received that capitation. What is happening? If it is not sleeping on the job, what can we call that one? The staff, the line officers from the ministry doing in the counties and sub-counties, they are the people who should be bringing that data timely. I mean, they should be on toes of everything. Like now, if there is a school which is not complying, it is just a matter of making a phone call and requesting that person in the field to give information. Ka kawuono telo mar migawo ni oduogo kod adieri, kata kamano makelo penjo mathoth. Giyango ni ngang' ok ginyal oro omenda mar somo ne skunde maonge kod jopuonj madongo ma ondik kod piny owacho. The policy of government at the moment is that there must be a principal who is an employee of government for us to send money to a school. Because at the end of it, we are sending public money. And so, although our school is existing, and maybe it has BOM teachers, we cannot send any money to a school where there's no government teacher. Bende gikoni skunde moko ok osebedo kaluwo chike mag puodhogi kaka ne ochiki, gino ma omiyo pok omigi omenda mar somo. Sent out the tool, but some people have never submitted the data. So we wanted to wait and find out now that we are finishing. We'll go there to the field and find out. Why have you not released the data? And you discipline them. And we'll discipline them. They are your employees. It's going to get worse. It's criminal. We have 6,041 schools who are below the threshold. How are they registered? Who is behind it? I'm ready. I'm coming with that data. And once we do, there is nowhere to hide. Kaluwore kod Migosi Ogamba, mana skunde 29 maonge rejista mag migawono ema giseyango midhiero margi kendo gisechako chenro mar rwakogi e rejista. The team here is going to check. I'm told there are 29 schools with that kind of a problem. They've been, because of the process of registration and the things they have to do in order for them to be in the system for capitation and funding. So they'll need to check and find out what is it that is holding that process. Ka penjo maduong' koro to en ni ka skul onge kod japuonj ma ok ondik kod sirikal, kare en tabu mar ng'a? Jopuonjre, jonyuol koso sirikal? Jopuonjre kare sandore e wi ng'a manindo e tich? Magi gin penjo ma owinjo migawo ni oduok kod duoko mag-gi e nyim komiti ni kapok higani orumo. Judith Omondi, Ramogi TV. Mane en jatend piny Ghana, Nana Akufo-Addo, noriwore kod jotelo mawuok imbo mar piny mar Kenya mane otelonegi gi Musalia Mudavadi kod Francis Atwoli e chope kama nyocha oike ogaye mar ODM Raila Odinga. Kaka Steve Biko leronwa, jotelogo ywago Odinga kaka jal manochiwo ngimane ne demokrasia ma pacho ka kendo keto nyime ratich jotije nyaka maoko mar piny mar Kenya. Jumbe 3 nyaka ne mane en ogai mar ODM Raila Odinga wit ngimane, liend jatelo no medo ywayo welo nyaka mawuok e pinje maoko. Thank you for the blessings of all the visitors who have visited. Kawuono mane en jatend piny Ghana, Nana Akufo-Addo notelne kweth mar welo mawuok oko mar piny Kenya e ywago Odinga. Kindeno, jotelo mopogore mawuok imbo mar Kenya kotelne kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi bende noyuoro mar ywago Odinga. Mudavadi noywago Odinga kaka wuon demokrasia ma pacho ka, kowacho ni piny Kenya kod Afrika owito thuon kendo wuoyi mar andiga. We continue to miss and grieve the loss of a statesman, a mentor for many, and somebody whose contribution to the country, the continent, and in other international arena will always be remembered. So, in this difficult moment, we wish to reaffirm our solidarity. Gavana ma Kakamega Fernandes Baraza korka kore nosingo ni gibiro rito tend loch gwenge manokel kod Odinga. King is dead, but long live the crown. We shall always make sure that the legacy of Baba lives on in terms of protecting devolution. Jatelno bende nomedo ni duond bura mar ODM pod ongirore kendo gionge kiawa ewi chung' margi motegno e sirikal, wach manosir kod gavana ma Busia Paul Otuoma. I want to assure you that ODM is going to be strong to realize the legacy and aspirations of our departed party leader, Raila Amolo Odinga. The only political family I know is ODM. I have not been in any political family. We have had our issues in ODM, but we are just ODM. Maisha bora. That is the spirit of Baba. That's why we are saying the spirit has not gone away. E kindeno, jagoro mar riwruog jotije pacho ka, Francis Atwoli, noywago fuok ma tho mar Odinga oweyo ne jotije ni mar Odinga ne kedo ne ratich jotije pacho ka kod Afrika mangima. Ni vigumu sana ukipoteza mtu kama huyu, saa ingine huwezi kuwa na maneno ya kusema. Wengi hata journalists nyinyi hamjui. Wengi wanapenda kuenda na rumors na propaganda za social media, but the truth of the matter is that we as workers, we lost a person who's close to Kenyan workers, African workers, and he had an opportunity to come to Ghana, Accra, to address the workers of Africa before. Nyasi no bende noyuorie kod ogai mar duond bura mar KANU, Gideon Moi, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, moko kuom jotend migepe kod riwruok mar wakeini e duond bura mar ODM kata ODM Women League mawuok e counties duto 47 kotelne kod Seneta Beth Siengo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Moko kuom jopor wach e kaunti ma Migori ka otelnegi kod jatend migawo machon e piny owacho mar kaunti ma Migori Elijah Odhiambo okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo otem ochop singo mane giketo kod mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga, ka bende gipuoye kuom chung' motegno kod mosenindo Raila Odinga e kinde manotuo kod kata bang' wito ngimane. Jotelogo bende okwayo oganda Luo mondo odhi nyime kod bedo e sirikal. Manu, Mr. President, winjore gi baba ni yawa mano nindo, mano tho, ndalo maandamano, wang'eyo ni nitie jomoko ma ok dwar ni gino timre. Nuwinjo gi Raila, nitie 10 point mane be uwinjoru gi Raila nu idhi timo. Jaduong' Mr. President, follow through, mondo gigo otimre. Achiel kuom gi pesa manoningo mi jok manowito jogegi, jaduong' Mr. President, kasnwa gino. Raila nyowewa e lweti, ok wabi wuok. Ng'ama dwa wuok, owuog awuoga kende, to wan kaka oganda, wabiro bedo kodi. Jodalawa, namba achiel kik waa e sirikal mowewa. Namba ariyo, wachung'uru gi Ruto nikech ebe owuod dalawa. Ka wang'iyo chien kocha, tiyudo ni joganda gi ogandawa noa kamoro achiel. Koa Migori, nyaka Tung'wa, Siaya kocha, nyaka Kisumo, nyaka Kure. Wamiuru rais marwa thuolo kendo wasapote mondo oti. To wagoni erokamano jaker marwa mar Kenya kuom yie mondo mi iti kod Raila, kendo Raila owewa kwan e sirikal, to sirikal ema wadwa tiye nikech riwruok maru gi Raila omiyo waseneno dongruok mang'eny. Wan gi chiro Migori kaendi, wan gi nderni, wan kod stadium, to wan gi gik madongo dongo mwaseneno ei Nyanza, kata mana e Nyanza, kata mana e Homa Bay County. Pod wawacho mana wabiro tiyo kodi, pod wabiro chung' kodi, wabiro chung' kodi nyaka 2027. Aswadhi e yo moro machuok to aneno ote maru kaendi. Atimo mos ne wakili Ochieng' Omolo advocate kuom nindo mar mamane Mama Monica Omolo Gogo mano dala mar Nyabondo kod joka Diang'a ma okano wach kuom nindo mar Gabriel Oduogo Otiga. Maendi Ogai Philip Ochieng' mar Jimo Nyakach, the youngest Ogai in Africa. Timo mos ahinya ne jo Nyakach mowito jogegi gi oganda duto bende mowito jogi magihero. Aneno machielo bende nitiere kaendi Trevor ma Baba Twins mar Onjinyo mibadhi manie Shani ibitieke karang'o mondo wan kaka jopiny machulo SHA wayud thieth makare, nikech wachulo SHA to SHA ok konywa. Penjna bende Obungo Wich ni to bas mane ginyiewo kod pesa mane ogonegi godo harambee kaka bunge la wananchi cha ochopo kanye? Makamu wacho ni mosna PS Raymond Omolo wacho ni oseketo security mar penj very tight. Kasto chak imosna Adhis nyaka mami, mano mama mariek marach, mano makamu. Kasto Collins Obuon bende wacho ni Trevor Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima waneno Ramogi TV ka wan Kang'o ka Jaramogi Opoda Farm kaka chokora nyorwakwa maber. Trevor mosna Omamba mano MCA kod mama na Rosalina Obuon kani Miguye Kobura Ward. Erokamano ahinya. Trevor Ramogi ler mang'eny. An Otang' Obunga Pumbi. Ng'at manomonjo nyathino koyude to onego tweye kata ng'ad ng'ute kata kimakne buch nek. Erokamano ahinya. Trevor ma Bishop Omondi otiche mar game onyinyore owacho ni akwayo hayo maber ne nyathina matimo penj Aluor Mix Julia Akoth kwane hayo maber. Bas uduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pacho ka a. Ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa. Ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni ifwenyo lokruok moro amora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar. Nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial star 811 star 380 hash to get thank you, Lord. Erokamano ka piny mangima ingo odiochieng' mar jiwo okenge mag geng'o midhiero mar tho abath kata stroke mathoro lal gi ngima oganda. Jopiny ojiw mondo ong'e okenge ma owinjore okaw aruya ne ng'ama stroke ogoyo kod yore mag geng'o tuono. Simprose Okinda lero wachni. Nyasi mar odiochieng' jiwo okenge mag kedo gi tuo mar tho abath ma ong'ere kaka stroke nochakore kod wuoth ma achiel kachiel kowuok e od thieth maduong' mar Kenyatta National Hospital. Wuoth ma kamano noywayo joma osetony ne tuo stroke, jotuo mapod yudo thieth, lakteche, jolony kod jopuonjre mag thieth e kind jomamoko. E higa mar 2012, Edward Kozolo ne japuonj mane ngima kasiling' kendo nodhi nyime kod tije kaka pile. Mimi, mimi maskini hapana, siwezi kuguzwa na ugonjwa huo. Then also nikaangalia nikaona mimi ni ngali young. Sasa kupatwa na ugonjwa kama huu sikuwa na fikiria, lakini nilijikuta nimeanguka chini. Kuanguka chini, kuamuka, niliamushwa kwanza. Ilikuwa Jumapili natoka kanisani. Nikaamushwa. Siwezi kuongea. Lakini nikaenda pole pole. Vile nilifika kwa nyumba, nikakuwa nimegain energy. Nikaanza tena kuongea vizuri. Kata obedo ni nonyalo chopo e od thieth sama chon, lakteche ne ok onyalo fwenyo gima ne chame. Of course hawakunipa dawa yoyote and anything. Kufika saa 2 usiku ndio ugonjwa huu ulinishika. Na nikaonekana sasa mdomo umependuka, umeangalia side moja, siwezi kuongea, siwezi kufanya chochote, yani siwezi kusimama. Thor mar wach higani en reso ngima ng'ato mapiyo piyo e gino motisi ni fast. Ka jolony lero ni tuoni kores chon to kata ng'ol ma ng'ato dong' godo bedo matin. When I got my stroke, I had to be rushed over to Kenyatta, and very, very fast my colleagues acted on me. Although it took away my speech for quite some time, I was unable to talk, but every minute counts. For F, look at the face of a person. If you find a person has got droop of the face on one side, that could indicate sense of a stroke. A is for arms. If a person is talking there, I'm talking here right now, and you find my arm is drooping down, or if you suspect somebody is having a stroke and tell them to lift up their arms and they are not able to lift them up, then that could be a sign of a stroke. The other sign is S for speech. So for speech, lots of patients with stroke, it affects their speech centers. And in such a situation, you find a person's speech gets slurred. They have difficulty finding the right words to speak. And they also have trouble with understanding. Then T is for time. Time is of the essence in stroke. Now, if a person is able to get to hospital within the first 4 hours, there are interventions available that can help in reversing the stroke. And those interventions, we have been working very hard towards getting them available even in our hospital. But the problem is actually in terms of awareness and sensitization. Tok yudo stroke e higa mar 2010, Nyambeka noneno mondo ochak riwruok mar jomotony e konyo joma iyudo kod tuoni. Kata obedo ni sirikal temo, tich pod nitiere e neno ni jotuo oyudo kony. When I used to go for my rehabilitation in Kenyatta National Hospital, I found out that there are new entrants every week. So I decided to we start this thing so that now it helps people because even the cost of drug was high, the other things, everything was actually very high. 1,000 stroke patients achieving a remarkable 78 to 80% success rate. But our commitment goes beyond treatment. It is about education, it's about prevention, it's about partnership, and through collaboration such as the one with the Stroke Association of Kenya, we continue to raise awareness and empower communities to recognize early warning signs and seek medical help. Nyakoromogi ngero nogo ni geng'o loyo thiedho. Oganda kore kwayo mondo duok piny pek mar del, gitimo orako kinde ka kinde e kind weche mamoko e geng'o tuo mar tho abath kata stroke. Ukunywaji wa pombe kupita kiasi unaweza dhuru afya yako na isababishe stroke. Ule unene wa mwili, what we call the obesity in English, can also it's a very good risk factor for stroke. Uvutaji wa sigara. Simfros Okinda, Ramogi TV. Limbe mar Jipange na Viusasa kawuono donje kaunti ma Kiambu. Limbeno mapod dhi nyime ne oywayo jopiny moyudo thuolo mar romo gi jolendo kod kweth mar Viusasa. Joloch mag piem mar Jipange na Viusasa bende noyangi. Elijah Ipala mawuok Limuru kod Simon Munai mawuok Kiambu e joloch mag nus milion e piem mar Jipange na Viusasa. Jopiny ojiw mondo omed donjo e tugono kokalo e neno chenro mag Viusasa mantiere e mbui. Tulipoanza hadi leo tumepeana takriban milioni 3, tumebakisha milioni zingine kama 8 hivi za kupeana. Watazamaji wetu waendelee kutazama vipindi vyetu kwenye Viusasa, waende wa subscribe kwa paybill yetu ya Viusasa ya 724177, kisha waeke 50 shillings ama 99 shillings ndio waweze kusubscribe. Tunawatafuta kwa ubaya. Are you a content creator? Kama wewe ni mtu mwenye digital space is your area, tutakuja baka penye huko. Sisi kwa najua wakulima wanaweza jitokeza hivyo, huwa wanasema ni hapo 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 na bado wanaendelea. Walore ne weche mag tuke mapiyo piyo kapok wadonjo e buch jopiny ni FC Leopards nowuok chien gol 1 ma giloyo Shabana gonde 2-1 e lig mar KPL odhiambo ma kawuono. Maendi e loch margi mar 2 moluwore. E tugono manobagi alap Magusi, Shabana ema nokwongo loyo kokalo kuom jatugo Austin Odongo, kaeto Victor Omune nodoko loyo ne Leopards. Shabana nodoko lore kindgi e dakika mogik mar tugo, gino manomiyo FC Leopards oyudo point 3 e tugono. Yes, Masaba analeta minus uzuri. Ni Victor Omune Ochami. Ndio aache kuibia ibia kule. James Kinyanjui anaichonga ndani. Ameguard the birds. Tim mar Gor Mahia nodhi nyime gi orako motelo ne tugo mar tich ang'wen mar lig e kindgi kod Mathare United kiny. Tugono ibiro go e alap ma Kasarani. Maendi biro bang' yudo loch mar gonde 3-0 mane giloyo godo Posta Rangers Jumapil mokalo e alap ma Nyayo. Kogalo pod biro bedo maonge jotugo Lewis Bandi kod ja Ghana Ebenezer Adukao ma pod medo chango bang' yudo hinyruok. Gor nigi thuolo mar 3 to ka giloyo tugo makiny to gibiro dhi malo e lig. Believe in preparation because we believe that proper preparation prevents poor performance. In our first game, we lost, but it was not a poor performance. So we're going to prepare adequately for them. And again, for me, I even like the way they play. And again, we are playing on a very good turf. I don't think they can play better than us. They're a good side. Bas wadhi yo moro machuok udogi buch boch jopiny bang' dakika moko matin kik idhi mabor. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souk Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View Travel, moments that matter, memories that last. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. I have a theory, and my theory is that one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly. You'll take your natural proclivities and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi ma kidieny marwa mar ariyo mar chenro marwa mar buch jopiny kama wagoye mbaka gi werno modhial mosechopo e studio kaendi Mheshimiwa George Omamba ma en MCA ma North Kanyamkago. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Victor Marende jatend MDD mano Movement for Defence of Democracy bende ni kodwa ka, erokamano ahinya. Obungo Wich ma en jatend bunge la wananchi Kenya mangima ni kodwa koa e studio ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi jaduong' Obungo Wich. Wachaka ni weche matimore sani, Mheshimiwa Omamba, king'iyo telo mar Raila Amolo Odinga, nochung' ne chenro mage mag loso ohala kata mwandu kata economy ma koro weyo chien ma chama mar ODM onego bed ni dhiro kadhi mbele mondo jowa odongre. Erokamano ahinya jakom kuom luonga ka kawuono. Mokwongo en very painful ne kawuono wawuoyo ka jatendwa mwaluoro ahinya migosi Raila Amolo Odinga nie bwo lowo. En gima lit ahinya to ndiko to wachonwa ni kik waywagre ka joma onge geno. Nulo winy mawuoyo awuoya to chiemo. So ok waywagre ka joma onge geno nikech jatendwa Raila Amolo Odinga noseketowa e okang' maber ahinya. Raila Amolo Odinga ne okedo ne gik madongo ahinya. Nodwaro ni kopo ni wantie kaka oganda to bende wan gi infrastructures makare manyalo miyo gigewa makata wapuro nyalo move from one point to the other maonge ng'ikruok. Nodwaro ni yorewa mane yore wachalo nade to empowerment mag joge wachalo nade. So ineno ka Raila nokedo nyaka ne youth empowerment marwa. Nokedo nyaka ni mondo wabed gi kata sache mane owuoye weche mag reru ka Mombasa ka kure be ginyalo luwo Kisumu, be ginyalo luwo ginyalo ng'ado Kericho, bende rech moa Kisumu nyalo gik Nairobi, nyalo gik Mombasa. To barabeche wa to chalo nade. Remember sama nobedo nyaka minister mar barabara kaka ne wayudo yore mopogore opogore, yore mane ng'ado Kisii, ng'ado Ahero, Kisii Road cha kong'ado kama nyaka Thurwa Migori kocha. So nokedo ne dongruok, infrastructural development mag jothurwa, kendo mage gik ma pillars madongo ahinya ma koro sani wadwa ni wamoke kaka oganda mondo wane ni to pach Raila mane obedogo bende wanyalo dhigo mbele kaka chama mar ODM or kaka oganda mar Luo kata oganda waduto mar Kenya. Okay. Marendi in ing'e ni isebedo e chenro mar ODM ni ndalo mang'eny ma kata uchako ugole MDD no endo. Ka iparo kaka jatendwa Raila Amolo Odinga ne dwaro ni mondo jo oganda obedie e wach mar dongruok mar ohala, be osechopo sama koro nyaka wang'e ni dongruok mar ohala gi dongruok mar economy marwa ema koro imiyo ong'ala ma mbele mopogore gi pakruok mar siasa? ni owuora ni an ema ne telo, an ema ne siasa. Wek sa koro chopo ma koro jowa nyaka ng'i chien kaka jo ODM. Ni to dongruok mage, chenro mage ma wan go mag ohala, ma ema koro nyaka wami ong'ala ma mbele, mok telo mar siasa. Koso gigi te to nyalo timore dichiel. Trevor, erokamano ahinya. Mokwongo pod adwa gone jothurwa mos ahinya ni wawito wuoyi mar Andega, wawito wuoyi mathuon mogik thurwa, kendo ratego mogik mologi duto te e wit ma wawito godo jakom Raila Amolo Odinga. To historia mar dongruok mar oganda ok adwa ni mondo wachake mana gi Raila Amolo Odinga. Ker mokwongo mar Luo ka Luo odonjo Kenya ka, jaduong' Jaramogi Oginga Odinga. Higa mar 45 ka giyawo Lutatco, Luo Trading and Thrift. Sama ne Lutatco noyaw, Lutatco em ne Luo timo godo ohala. Notable things nitie mane Lutatco timo. Ma mbaka mane jakom ogona kaduoki. E buk bende asome. Nomiya buk moro mane otieno Adhiambo Otieno nondiko. Professor mar history mane puonjo Amerka. Ma emne the Luo Union at that time notimo godo ohala. Ma ginyiewo Ramogi Press. Jothurwa neno ga mana Ramogi Press Kisumu kacha ok ging'e ni noa kanye. Ramogi Press nonyiew gi the Lutatco. Aeto Lutatco ochako yawo store pamba mane ineno thurwa mang'eny gi. Kamoro amora mane pamba ipure to Lutatco gero store. Kamoro amora ma pamba ipure, Lutatco gero store. Ang'o miyo Lutatco ne gero store? Mondo cooperatives kaka biro to koro nyiewo pamba in an organized way. So mae msingi ne Luo chako godo. Luo nochako kaka jo ohala. King'iyo, Luo ma kinde cha, nitiere bao traders. Ka bao ne nitie, bao ne timo ohala Kenya ka, to bao timo Uganda, ohala Uganda. State House ma Uganda mineno chung' nyaka kawuono no, noger gi bao. Bao ne yawuot Nyakach, ne yawuot Luo. Kidhi kigero reru, bende gin em ne gitiyo kanyo. So Luo osebedo oganda mane timo ohala. To ka jakom nokawo piny, ing'e ni ng'eny ji ong'eyo mana jakom kaka jasiasa. And kaduoki, mano nyiso ni we can walk and chew gum at the same time. E, Luo nyalo timo siasa, to wanyalo timo ohala. Nitiere American professor moro iluongo ni Lewis Smith. Lewis Smith wacho ni kufele siasa, to ohala bende ufeli. So the biggest manufacturer mar gas cylinders around this part of the continent en Raila Wuo Nyalego through kambi mare mar Spectra. So manyiso ni en ja ohala. Wuo Nyalego kochako tich Kenya ka, kisomo buge mar Flames of Freedom, to document clearly ni en ema no establish Kenya Bureau of Standards, KEBS. Kendo ka nyo nindo, nyineno ka jo KEBS nyo document properly how he began KEBS, mokelo gicha, mokelo standardization mar products. Ma pod mana Luo go ohala. Gimonego bed ni wapenjre ni Luo nowe ohala karang'o. Nikech king'iyo, kane wadongo, mitokni madongo dongo mane ringe piny Luo, Lolwe, Tika Twas, ne gin mag joluo. To sani, Nyaugenya gere, kata nyaka very late. Matoka ma sani ringo, ok en mtok jaluo. Ne wawe pur mar pamba kanye. Mane mbaka mwadhi go pur go ohala to wawinjane ni Obungu Matin wuoyi to wacho kapok nang'o? ing'ado. Nitiere pur, na ning'e ni pur bende en ohala. Kenya Breweries kane ni Kisumu, ne ginyiewo bel kanye. Jaluo ema ne puro bel ni. So en gima ka wachako to wayawe mondo mi wang'e ni thurwa noweyo ohala karang'o. To wadok kanyo nang'o. We unya neno Bungu wicho wacho nang'o? Bungu be sa koro chopo ma koro jowa nyaka ng'i mana chenro mag ohala koso pod nyaka wang'i mana ni wago korwa e telo mag siasa. Nikech ohala be dwaro lwasi makare. Yiena mondo akaw thuolo makende jaduong' Trevor. Yiena mondo akaw thuolo makende jaduong' Trevor mondo an bende agone oganda Luo duto erokamano e piny Kenya kaachiel gi jotelo duto manyocha ochung' motegno e kinde manye wakowe jatendwa maluor ahinya e piny Kenya kendo a global icon moluor Raila Amolo Odinga. Kendo ago erokamano ne joluo kuom nyiso kwe kinde duto manye nyasi mar jakom dhi mbele nyaka e kinde masani. Chak ago erokamano ne jobunge la wananchi duto te e piny Kenya ma odiochieng' manyoro ne wadhi godo Bondo kendo wadhi nyiso godo luor e kindwa kaka patron marwa mogik e kopo mare. Adwa chako awachi ni en lit gi kuyo kabisa ne wan kaka oganda wawito ng'atno manochung' ne gik mathoth kabisa manogore ne ratiro mar mine, ogore ne ratiro mar vijana, ogore ne ratiro mar joma odak gi ng'ol kendo ogore ne katiba manyien 2010 mobedo in place momiyowa ratiro gi duol motegno mwanyalo wuoyogo through the People's Assembly. Waparo Raila Amolo Odinga nikech democracy, democracy mogore ne e piny Kenya ka momiyo kawuono ng'ato ang'ata nigi ratiro mar join political party moro amora modwaro. Omiyo wapare gi gik mathoth ahinya. Ka wadhi piyo piyo e penjo mipenjo, adwa nawachi ni gi duond oganda jopiny. Wadwa wacho ni joluo gin jo ohala. Gima timore maduong' ma nyaka wayiere ni wan kaka oganda Luo systems mantiere in place ema samoro frustrate oganda wa matimo ohala oko. Counties wa ang'wen mag Luo, Siaya, Homa Bay, Kisumu gi Migori. Nyaka koro wayiere ni e bwo chama mar ODM nyaka contractors mawa, local contractors mawa nyaka koro mi opportunities galuora maber mar timo ohala mondo mi tije matimore e piny Luo owuog maber wabed gi value for money to jopiny bende one ka pesa circulate e piny mar Luo nikech sama contractor owuok Nairobi owuok e piny ma oko to biro timo tender Kisumo kata Homa Bay kata Migori to chule pesa modhi godo Migori modhi go Nairobi kata county machielo ma oko to jopiny ok feel circulation mar pesa to ka en a local contractor to tiyo e county ma Kisumo mogero kata ECD center moro kata opayo ndara tibiro yudo ka pesa moyudo cha onyalo dhi lielorego e kinyozi moro oidho godo matatu moro omadho godo chai e hotel moro obudho godo goganda machiegni kendo pesa koro sudore. Mae lek maduong' mane Raila ogore ne kawacho ni mondo wabed gi gima iluongo ni devolution. Meaning maduong' mar devolution ne en transfer of power gi resources from the national government to the counties mondo pesa okel gi teko machiegni kuma jopiny nitie. Tiyudo ka pod counties mawa mag piny Luo pod gi practice structure mar golo pesa e counties kitero pesa e national structure through empowering contractors ma not local. Koro awacho ni mondo oganda wa odongre, mondo wabed gi pesa, mondo wabed gi dongruok mar ohala, joma tindo, nitiere gima iluongo ni AGPO, access to government procurement opportunities. Members of parliament mawa nyaka koro learn to offer opportunities ne joma tindo. Youths nyaka mi thuolo mag timo tenders nikech mano en 30% omiwa kaka joma tindo gi sirikal e katiba marwa. Joma odak gi ng'ol nyaka mi opportunities mag timo ohala. To jomine be nyaka mi thuolo mag timo ohala. Governors mawa koro nyaka open up special economic zones. Kuonde mobedo set aside for business, for ohelni madongo. Nyaka koro gi create enabling environment mar investors mondo obi e counties nikech gin gi teko kaka mini presidents. Mondo mi pesa obedi kembewa kaka mag cotton, kambi wa mantiere Kisumu ka mar Kikomi, nyaka koro governor marwa ma Kisumu bed piny gi president mondo gichak encourage kaka inyalo yaw kambi ni mondo create job opportunities ne vijande matindo, mine gi joma odak gi ng'ol mondo counties wa koro dongre nikech magi e lek mane jakom nigo maduong'. Strengthening of devolution and empowering the local person. Magi gik ma waduong' ma koro wadwaro. Then excesses, corruption nyaka koro wagore godo e counties. MCAs MCAs wa nyaka koro tim roles gi as stipulated in the constitution of Kenya. One, legislation. Nyaka gi pass chike mabeyo in the county assembly kendo gi make sure ni representation. Gikaw pach jopiny in terms of priorities to giket gik ma jopiny dwaro nikech wadwaro ni mondo Kenya odongre pesa obi. Counties wa receive a lot of allocations but I realize ni minim, mi, development tin kabisa nikech thoth leaders wa ok dwa focus on the priorities. Mage gik ma nyaka koro wagore ne kaka oganda nikech mane kama Raila owewa kendo e dongruok ma nyaka wadhigo mbele. Sawa sawa. Mheshimiwa Omambe, ing'e ni gimomiyo apenjo penjo ni en ni wang'e maber ni katiba to wacho ni dongruok onego bed ni dhi e kuonde te mar Kenya ka e yo maromre maonge akwede moro amora. To mano ok e kaka osebedo katimore. Sani koro chopo sama wan nong'ewa ni wan wan jolweny mag josiasa. To koro wadwa ni paro no lokre ni koro wan be wanyalo yudo ohala. Dongruok moko be obiye yo kaluo. Jotelo manyien gi ang'o ma koro nyaka gitim sani koro Raila Amolo Odinga onge sani. Ang'o ma nyaka gitim mondo mi wane ni jowa oyudo dongruok maber mok ni ong'ewa ni wan josiasa mag akwede. Trevor, ma topic ma biro chuni ni week ka week wan ka mondo wakon ji. Nyaka wabed gi miluongo ni paradigm shift from thinking wasebedo go kaka oganda. And I thank God ne Raila Amolo Odinga kare gima ng'ama ng'ongo neno kobedo piny kata e yath ok ine. Nikech wachandore, wasandore, wasandore, then all of a sudden Raila Nyasaye omo kowewa e government. Koro sani wan e sirikal ma yawuotwa madongo dongo nie positions madongo dongo. Discussion matimore koro e gweng' nyaka change. Ma ok koro e sa ma oganda moko bed, jomoko bedo ni an adwa nabed kingpin, an adwa ni an makoro ji odhi owinja ka, an madwa ni rais obi through an mondo jo achok ne jogi. Hapana, waduokie waduokie gino piny matin. Gino waduok nikech an an MCA, an adhi awuoyo gi jo North Kanyamkago to yiera. Nitie MP wuoyo gi jo constituency ne to yiere. Koro Nyasaye owewa omiyo Raila Amolo Odinga owewa in the heart of the government. 80% of time wa oningo dhi oningo wabed ni koro ok en romo niya ni wan oganda nikech strength wa achiel en riwruok wa. That is okay. Koro wan kaka oganda ok oningo bed ni every weekend rombo wa en bedo ni ng'ama bedo ang'o ng'ama bedo ang'o ng'ane dhi kanye omamba iketo ang'o 2020 2027 ni an mabedo jalup ker an mabedo ang'o discussion sani en niya iwinjo ka MDD owacho ka ni ne wan e largest producers mag cotton. Trevor, discussion minyalo luonga sani madhiye en ni to ere kaka dang' watim gini ma cotton wa matho e areas wagi nikech jowa be koro nie government wach ni ochopi e cabinet obed discussion ma gima rais dwa winjo en ni your excellency o wachwa mar cotton mar area wacha seasonal pepper ne waloso machalo kama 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 wadwa ni approve e cabinet ka wadhi kode e bunge mondo ikonywa mobilize mondo kale now that Mbadi be nyathiwa to kendo ema nie treasury wanyalo allocate ne pesa mondo wachier wach mar pamba ni kata rais biro mor kodi ok ni choko oganda moko adek e ng'eyi imanyo go rais ni rais dang' abed ker deputy dang' abed deputy ni rais dang' igol ng'ane iketa ka kata rais no ibiro jogo sani wawuoyo about tiang' nikech wan gi lowo mamiyo ang'o minyalo tim sani koro privatization nyo osetim ne kembni gi ere kaka gini nyalo lok nyalo dhi ne japiny mondo koro pesa obedi e lwet japiny ok ni oluong ji Sony for example to discuss ni ere ere kaka odwa timo ng'ane dwa bedo ang'o ang'o momiyo iparo ni kata transport section mag, mag ka riwruok ber e korwa koro sama owewani and ma ok sa mwadhi keto ne rais condition Trevor ni kaka oganda nyaka itimnwa ma ekwa timoni ma we must be persuasive to persuasion na 80% of persuasion magwa nyaka bed ni Ang'o minyalo tim manyalo kelo economic recovery? Ing'e ni gima ne chando baba en ni ere kaka oganda wa koro nyalo bedo e level moro ma ginyalo bedo gi pesni e pesa e mifu e mifuko gi. Iwinjo ka bunge la wananchi wacho ni MCAs nyaka koro wake up mondo otim their role ma pass legislations moko manyalo konyo oganda. Governors bende koro nyaka we space ne members of the county assemblies to do their work. Nikech sometimes kidwa timo gimoro ahinya tipenji ni ipenjo Idwa dhi saidi. Idwa dhi ahinya, idwa dhi ling'ane kendo moko tinyalo kata rodhie. Yeah. So ng'ata ng'ata moseyier emomiyo yiero ma 2027, Trevor, ok bi bedo ni ne idhiye romo mar chama didi. Ah ah. Ni nang'o mane viekowa kaka oganda en ODM ma waduto wadhi bede. Riwruokwa kaka oganda ema dhi bedo wheel, driver e wheel. To we are not going to allow ng'at ma wuondo japiny kata obed mana Jojo Mamba. Awuondo japiny kar mondo koro akel issues manyalo miyo japiny bed gi pesa ofuku ne to an chama na ema dwa ni aring go ni asiko go asiko go asiko go kasto chieng' moro iwacho ni ah, wan kaka oganda ka osemi Omamba gino koro agenda number one, ere kaka i transform ngima mar japiny? You get the point? You've heard him talk about the issue of corruption. I have been around, Trevor. From 2013 I was elected. 2017 now no year, 2022 no year. Didek moluwore. Didek moluwore. An gi capacity mar wuoye about pesa manyalo bedo mabiro e do you know ni counties gi wa receive around between 11 to 13 billion, right? 11 to 13, assuming ni operational costs and salaries and the current go mafuta and the rest, or they kata gi 7 billion or 6 billion, pod idong around 6 billion. Ing'e ni 6 billion, Trevor, kidwa kwane odiochieng' kodiochieng' kikwane kata kaluf alufu to koro ok nyalre, assuming ni in gi 8 constituencies timiyo each and every county, sorry, in gi 8 constituencies but 40 wards, then you put 100 million per ward, mano pesa di? Pod en 4 Pod en 4 billion. Pok 4 itieke. Billion ta ward ko receive 100 million, matiende ni kata kapok wawacho wach mar national ka, at our county levels, a ward moro nyalo bedo ga 100 million magi chakogo minyalo wacho ni koro kata ka en wach mar stima tikon adwa golo 20 million or 30 million from the allocation mar ward 100 million ni wadhi gogo mbaka gi rais nikech kigolo 20 million per 40, times 40 wards, pesa no ng'eny. Koro iting'o ni ating'o all this money, even if it is 2 billion, adwa wuoyo gi rais. Rais, mae pesa mwa allocate mar timo ma kama kama kama, inyalo konyowa mondo wamedie pesa moro mondo wariw gi ma Ibo mondo wiye. Dongruok odhi e gweng'. Koro rais neno ni kare jogi serious, ok idhi gi lweti nono. So an gima adwa kwayo en gik mowach gi te waduok e Luoland wan matek ahinya sani nikech Raila nowewa e sirikal. Idwa ne kaka leadership mar joluo dwa ran gi gini nikech sirikal to ok wae. Koro gima wadwa timo en niya, waduok tempo mar ng'ama dwa bedo ang'o, especially ng'ama dwa bedo ang'o kia. Ng'ato dwa kawo koma mar MCA, mano to onge problem. Ng'ama dwa kawo koma mar bunge onge problem. But kik wami rais pressure mar gimidwa bedo malo ka ka samoro matin manomiya kaka MCA to pok To pok achopo iloso. moganda oneno ni gini nyalo kelonwa dongruok. Okay. So we must change our way of doing politics. Marende be dhi lokore adier nikech kata mana sani gimo Mamba wacho ni en gima ber to kata sani wasechako neno ka e chama ka nitie jomoko wacho ni "Ae, an kwerani a jatelo," jomoko be wacho ni an ema koro onego bed kingpin, jomoko be ni an kok omiyago to koro awuok. Ere kaka jotendwa manyien gi koro nyalo ng'eyo ni koro sani nyaka ging'i mana dongruok mar oganda, ok oteku margi mar siasa giwegi? Wuod Nyakach, daduoki chien ndalo mane wawito jaduong' Jaramogi Oginga Odinga. To en historia ma jothuru ong'e te. Gikuong ging'i ni ka Jaramogi notho, piny Luo ne nigi wajumbe 24. Adi manoduogo? Then koro gibro duoko penjo no. Adwa mana dak ni e wach maendeleo ma wadhigo mbele cha. Kidhi Ahero, mchele mipuro Ahero gi puothe ma wan go Ahero ng'eny molo man Mwea. Mano pok idhi ming'eyo ni nitiere Bunyala irrigation scheme e boda mar Siaya gi Busia gi mchele mipuro Usonga ei Siaya. Pok ibire niang' Omambo ok wacho mana wach niang' matin. The kind of schemes ma wan go ka watiyogo properly to ok wachak wa import any sugar Kenya ka. Ting'e ni msungu ne ng'ama riek. All the agricultural industries sama mzungu ne wuok Kenya ka ne nitie Western Kenya. Mano kiriwo Nyanza gi Western Province. Niluonge ni Kavirondo land. Koro gimonego bed ni wago mbake rama ahinya kaka winjo ka jatend piny dwa gero expressway mawuok ka nyaka Mau Summit to nyathi Luo ema wacho ni ndara no expensive to expressway to wachulo pile a toll road between town gi airport. Mano ema litna nikech ndara no kani kanyo to mwandu manyalo dhi e piny Luo gi manyalo wuok ng'eny kabisa. Trevor gima litna ni kowach ni idwa yaw airport ma bende airport ma Kisumo diyawe to ng'ama pingo en nyathi jaluo. Tapilo makech mogik e piny ni ipuro e piny Luo to piny Atwara ka gikawo apilo giuso ne jo India. Apilo gi ni to ok kech. Ja India to ohero apilo makech mogik ma nyawang'e tindo cha. Donge de wapure mang'eny wakete e airport odhi India. Gima litna mogik en ni kowach ni otim private partnership mondo jatend piny oger railway makalo e piny Luo, makal Kisumo, makal Siaya madhi nyaka Malaba mating'o mwandu. To jaluo ok penj ni mwandu mane madwa ting'o e train ni. Owacho ni to kaw loan no nang'o. Mano e gima litna. Made wabede oganda makoro yie ni mondo wati gi jatend piny mondo monyalo gero ogernwa. Mondo ma inyalo ger ger. Adwa miyi example. Kiwuotho e piny Atwara ka, and achiwo mana example gi gin nikech gisebet e loch higni mang'eny. Jogo puro chae. Kendo kinde ka kinde iwinjo ka gin ka giloso kaka oganda. Ok giwach ni sirikal ni ok ti. Gipenjo ni bech chai pesa di. Macadamia pesa di. Coffee pesa di. Adwa ni jothuru ochak penjo. Ni jatend piny mchele kilo pesa di. Niang' tan achiel pesa di. Nikech osekonyowa. Kembe gi koro oselisgi. Koro osemigi joma nyalo rangi mondo gikel ohala ne jothurwa. Be wan ready mar pur. Wachak puro niang'. Tadwa paroni. Ing'e ni onge piny ma gwen time maber malo piny Luo. Onge. Aya nyis mbasna moro. Ni chak pidho gwen e gweng'. Mano tekne. Koro pidh dhok. Pur no koro pek. Adwa chak aduoki. Ing'ama ong'e lony. Dhi e website mar Alibaba. The most sold out product en pyrethrum products. Jute bags. Tiyo godo e pinje ma oko gi kabisa kabisa. Owuok kuom tuoro. Trevor kane wadongo, kwerewa ne go tuoro kabisa. Tuoro dwaro kama bet otuo emipure. Mkamba pod uso tuoro kikalo gi train kidhi Mombasa. Ka in e wi ndege king'iyo piny Taita Taveta ka. En tuoro mopur ma piny onyak. Ne wawe puro tuoro nang'o? Omiyo awinjo kobungo owacho gimoro madwa ni bende encourage telo matiyo e kor gwengewa. And Nyamita wachoga gimoro ni ng'ama ok otiyo dhi dala. Dhi dala. En kwayo. Nikech agriculture en devolved. To mwandu nie lowo. Kinde ka kinde iwache, mwandu nie lowo. Wachier pur mar pamba. Trevor, Wachier Otiek pur, mondi matin. wachier pur mar michele. Asadhiro bungu atadugo. No, no, I Wachier pur just mar suggest one niang'. thing. To mondo ne ni yani, rech arecha ni Trevor. Wan gi nam matamre gi nono. Rech nigi products adi? En gi mo. Tilapia ma is strange. Ni mana Lake Victoria ka. Rech nigi mo minyalo losi mawuog kuome. Okay. Rech nigi rech nigi rech rech kaka rech no. Inyalo lose into different products. Ang'o miyo pok aneno thurwa ka igere kambi mar rech? Governors wagi kiriwre nang'o mondo gitim mano? Okay. We wadhi ni Trevor, let me- wadhi let me wadhi just bungu inject mondi one ka thing. bi Let me just inject one thing. Kapok wadhi ir Obungu. Ing'eyo, just the last point ma owacho. Iparo nang'o momiyo rech ame oro? And it's very painful. En gima very painful. Rech asori ame oro to ket geche madongo gi ice e igi. Right? Ikete rechgi to biro Kiambu ka. Iparo nang'o momiyo inyalo los man-made lake Kiambu ka pond nipidhe rech to wan ma wan gi lake. So mondo kik ne ni wa lament. Emomiyo nawacho ni county governments kotele gi governors wagi. Koro oduoka ne weche mag lweny gang'o gi lawruok gi liete gang'o gi sarakasi mang'eny gibe dog ane piny. There is this ginene manochak mar lake the block economic LREB. LREB. Lake Regional Economic Block. Lake Regional Economic Block. Do you know, Trevor, ni department mar agriculture emimiyo almost the second largest allocation e counties gi. Iparo ni counties wagi, governors wagi, ok nyal bedo piny, ka for example Migori maaye, mawach niya, adwa manya ni cooling plant ne fishermen mondo ka rech gi oa e pi to yudo kuma kuongo kweyo negi nikech kok okweyo to gidhi kasore uso rech ni e bei mogore marach. piny Yeah. ma ok nyal konyogi. Kasto ema an idhi ikawe nikech kata wuoche mwarwakogi ikonwa ni losogi from the product mar rech. Koro kwaseketo allocation moro mar pesa to ng'ani wuok go. Magi gik mawacho ni nyaka watim sani. Ng'ani wuok go to manyo rais. Okay. Koro Your Excellency, waseketo pesa ma kama kaka county A. Wadwaro ni mondo wach mar fishing ni nikech Nyasaye omiyowa lake magolo rech, waket pesa machalo kama. Koro imedowa ma Okay. mondo mi jok mauso. And lastly, Trevor, nikech aneno kitera gi ng'wech. Sa ema dhi matek. Sa koro osema wang'o to adhi bungu. Ang'o momiyo ndawa nyaka pur e Luoland? Igole, ipidhe, kosepidhe, tiketone ambolea tidoye, titimone, ing'wede, tiruwe, koseruwe titimone gigo te, tinyone e bel. To wa transport labor, iketo ndawa ni e gari. Trailers madongo biro Thika. Koro classification mar ndawa ni timore Thika ka. GLT, Green Leaf Threshold. Jowa nyaka duok wach mar siasa piny. Ing'e ni penjo jatelo penjo moro kata neno koepe. Ni to ma be e sa ma de waringie go gi ng'ama bedo kingpin to gi wach mar chama. Aduoko. Kapok wang'iyo ni to economy mar jogewa Chal ang'o nade. madhi chal nade as we speak Yeah. and how are we going to use it Yeah. to attract the attention mar rais to enhance economic development ne jowa. Trevor duoke. We mondi Kaka we mondi duoke, we mondi we- we wachiwo chiwo we duoko no. dakika achiel, Ah, adwa iri. en aena second. En aena Obungo duoko. wicho osebudho Duoko kapok ne en owuoyo. very simple. Ni ong'i ni piny Luo ne nigi wajumbe 24 ka Yes, Jaramogi yes. ne tho. Tadima noduogo. To by 97 sama ne wadhi e yiero manoluwe. Ariyo kendo ema noduogo 22 nodhi dala. Nodhi dala. Part B ne en ni ng'ama ok otiyo. No, Ng'ama ok otiyo dhi dala. Weche ne bungu. Weche ne bungu. Obungu wich ing'e ni koro sato koro ma owang'o lakini un kaka bunge la wananchi uchung' kanye nikech gimopenjo ni en ni kikruok mar it moro nitiere ji nie sirikal gionge gidwa rito nyaka 2027 giwuok kose gibet un uchimo kanye chenro ma sie sie mudwaro en mar dongruok kose en mar telo mar siasa? Mokwongo yiena mondo mi mokwongo yiena mondo mi awachi motegno ni gima wachung' ne maduong' kabisa kaka bunge la wananchi en pushing for reforms and good governance. Wachung' ne telo makare kendo mwadwaro ni mondo wabed gi telo makare maonge akwede, telo makare maonge weche mag mibadhi. To tijwa maduong' mwatimo en social oversight. Wapako seche ma sirikal tiyo maber to wa criticize seche ma sirikal waneno ka ok dhi maber. Gi sani kaka bunge la wananchi, nikech en a free platform mokelo oganda duto, oganda mopogore opogore kanyakla, to bende okelo ji duto ma practice democracy at the different levels. Therefore, wantiere gi jogo mawacho one term at the platforms of the bunge la wananchi, to gi joma support sirikal. To particularly kaka an to gi the rest of us outside there, wa believe ni gi sani endi to we should be working closely with the government mondo resources ma national government nitiere godo gi county government mondo gi share gi mondo mi gi support godo jopiny mantiere piny kacha. Mano e gima duong' ma sani endi wa push kaka bunge la wananchi. Yiena mondo achak awachi maduong' kabisa ni mondo wadhi maber kaka oganda nyaka wachak embrace leaders wa ma wantiere godo mochung' kodwa malo. Mokwongo wadwa congratulate ODM party kuom miyo thuolo Oburu Odinga mondo ochung' ne jochama kaka acting party leader kotayo chama for a period of time. Tadwa nachak awuo kod James Nyikal ma en MP Maseme nikech en e chairman mar duol. The way forward mar oganda Luo en wadwa ni wabed united mondo wabed gi one spokesman mar Luo community. Mok ni leader ka leader, MP ka MP chung' to wacho gimoparo nobiro e wiye to wacho ni mano e yo ma joluo dhi luwo. Gi sani en hawi maber ni moluor Raila Amolo Odinga nodhi e yweyo ka osewewa kaka oganda kokelonwa gimiluongo Nakuru marachar miluongo ni devolution. Governors wa makoro nitiere bwo Luo Nyanza nyaka koro chak prioritize on gik ma jopiny dwaro mondo gitim ne jopiny gik ma jopiny dwaro. Gi create opportunities for employment ne yudhe, gimi mine pesa mag timo ohala, gimi joma odak kod ng'ol ratiro mar timo ohala kodgi e counties. MCAs mawa owe bedo sycophant. Adwa penji Trevor, ang'o momiyo piny mar Luo, Homa Bay, Siaya gi Migori gi Kisumu ema pok waneno kata MCA kata achiel motable a motion of impeachment before the county assemblies? Does it mean ni governors wagi tiyo maber? There are forms of corruptions ma samoro jo wawacho kaka bunge la wananchi, but MCAs wa each and every time onge kama gisekete governors wagi to task. Governors wa itero before the Senate to nitiere audit queries mipenjo gi kucha matamogi ga duoko. To ka giduogo e counties assemblies, MCAs matimo social oversight on behalf of the people, ma represent the interests of the people, gin gidhi to bed with the governors. Therefore development ok bi e piny Luo. For example, penjo ma nyaka wachak penjo sani e lo jopiny en ni Kisumu County receive 11 billion each financial year. Pesa magi receive gi madhi mabiro mag donors otimgo projects mage, own source revenue oket gi kanye, pesa madhi Migori, pesa ma Migori ochoko otim godo ang'o ma donors okelo ne jo Migori oket gi kanye, pesa madonjo Homa Bay gin oket gi kanye, ma nyaka kembe manoseyaw Homa Bay nyaka mag mokwa gini gin gi tho maonge ng'ama penjogi, osiptande onge yath, jo nyithindo ok mi basari, ji ok yud kaka konyore, mine ok yud pesa mag ohala. Magi penjo ma nyaka wachak penjo kok wang'e ni wachomo kanye. Structure mar ODM Penjo ma sani dhano koro osechako luorogo koni gi koni ka ng'ato wacho ni en odwaro kingpin odwaro ang'o. Kingpin ok bi konyowa kaka oganda. Gima wadwaro en economic empowerment mondo japiny obed gi pesa e mfuke, mama mathagore piny kacha cha oyud kaka onyalo tero nyithinde skul. En gima lit ni baba okelo akuru marachar monego bed ni konyowa kaka jopiny. Tiyudo ka ji focus mana on political interest. Sani nyaka waduok interest mar siasa piny to wakel economic empowerment malo. Emomiyo ja jasiasa ibed MCA, ibed MP, ibed women rep, ibed senator manyo yier to nyo kimak simb japiny ok idich gi japiny. Koro sani idhi nene debe ka japiny dhi penji ni tang'o mikelo ne japiny nikech koro sani en siem gimisetimo mondo japiny oteri kamoro. Okay. E wach mar William Samoei Ruto, kaka oganda nitiere katiba wacho maber ni wan gi two levels of government. Wan gi county and national. To wacho ni they are separate and interdependent. Giduto gi depend from one another. Ang'o momiyo focus wa duto ni e national government to county governments bende nigi pesa to jopiny ok penj kuonde mitere pesa. Wadwa ni kaka oganda leaders wa moyier kaka members of parliament ma represent wa at the national level, women rep and MPs, gichak tiyo maber gi President William Samoei Ruto ka giparo ne ni dongruok magwa mag oganda in terms of infrastructure development, in terms of healthcare, in terms of education, e weche mag youth empowerment and women empowerment and PWDs, ere kaka ginyalo bedo directed mondo jopiny oyud konyruok. Wago erokamano because of the conducive environment. Ababa nyo create nwa through broad based. Momiyo koro sani leaders wa nitiere sirikal. En hawi maber ni Nyasaye notiyo gi baba mondo yiero leaders wa ma uchalo Opiyo Wandayi, machalo Atandi Meli ma koro chung' ne budget, to Opiyo Wandayi ma koro chung' ne stima, to gi John Mbadi ma koro chung' ne pesa, to gi weche mag security ma koro PS Raymond Omolo chung' ne. Wadwa ni leaders go te gima gi focus on en ni resources ma gintiere go at the top gikony godo jopiny ka ok en mana wuotho e rallies ka giwacho weche moko mag tutam to piny kaendi to oganda wa man piny ka to onge gima gikonyo. Gitim gima PS Raymond Omolo timo chande makonyo godo jomodak gi ng'ol gi vijande mage kuonde ma koro wadwaro sani. To kaka bunge la wananchi wadwa bedo gi riwruok motegno ma wadwa focus godo kaka wadwa push godo county governments mondo oti ne jopiny to gi national government mondo kik wabed gi koko to wabed gi unity of the Luo community e bwo Dr. Oburu Odinga. To wago erokamano bende ne Ker Odungi Randa moseritowa on the traditional and cultural values kaka ker marwa kaka oganda Luo. And wadwaro unity of the Luo, kwadwa barre nikech kwabarore to wabiro kuodo wi baba e bur kuma entiere. Nyaka wamiye mor nikech oriwo Kenya maonge lweny moro amora. Erokamano. Mbaka ni ber ahinya lakini saa to koro dhi marach. Abiro miu dakika ariyo ng'ato ng'ato mondo watiek mbaka ni. Kaka MCAs. Kaka MCAs. Ni pok waneno impeachment motion moro amora koa kuomu. Yeah, and therefore nikech ang'ama nigi sovereignty of the people. Sama imiyo MDD 2 minutes, timiya 4. No. It's about Article 1, sovereignty. I am here on behalf. Now, no, kadwa donjo ahinya e wach mar counties ni. Kaluwore gi time ma imbene miyowa, to biro chuna mondo awach weche moko for purposes of record. Number one, iwinjo ka bunge la wananchi penjo ni tang'o momiyo pok gineno impeachment motion Kisumu, Siaya, kata Migori. One, I am a seasoned leader and adwa duoko gini machalo kama. Impeachment is ok tim atima ni nikech Kiambu otimo. We don't just do impeachment like that. But otherwise, some of our leaders at counties get warrant impeachment. Trevor, adwa ni nikech an ka koro an gi opportunity to exonerate myself from this claim moket kani. But maybe before that, iwinjo ka bunge la wananchi owacho ni jowa nie government. Atandi ochung' ne budget e bunge. So our MPs onego collect gik maneno ka chandowa e gweng' to bolo e bunge to Atandi capture. To kose capture to kodhi e treasury kacha to under budget team to Mheshimiwa Mbadi manyo kaka magi gik mwawacho mana gi dholuo ok wanyal wacho gi kisungu nikech wanyalo yawo it oganda mamoko. To Mheshimiwa Mbadi and he has tried. Kawuono as we speak nitie yore moko ma Mheshimiwa Mbadi through treasury and our MPs ose make sure ni timo. To sama pesa go oselos kamano ting'e ni wuodwa ma Raymond Molo bende ni kanyo ng'iyonwa tudonwa yamo ma koni gi koni. So I really appreciate ni mane ma direction ma nyaka walu kaka oganda ma most of our things nasewacho ma 80% onego bed ni ang'o ma giteronwa e ground. Now back to the counties. Ing'e ni wach mar ng'ama ok otiyo to dhi dalani. Tato kawuono ok awachi, an ing'e ni nyinga rach. Iwinjo kuma oaye. Koro kik an ng'ato. Ma giru gi Mark Nyamita. No, en girwa gi Mark Nyamita. To kawuono iwinjo angol kuma oago. Oa gi yo Siaya ku. Ni ng'ama ok otiyo to timore nade? Dhi dala. To dhi dala. Matiende ni ma duoko gima jalni wacho. Nikech Trevor, governors wagi nyo obedo small gods. Ma kidwa penjo penjo moro, I am on record. And Trevor, iselando ka didi samirodha e bunge ka wawacho ni to pesa ni odhi kure, pesa ni odhi kure. To gin pesa madongo. Trevor, bing'e ni ng'ato nyalo dhi osiptal ka, bing'e ni miyo moro nyalo tho. Ka daktari onge kata gloves mokete lwete mondo ocholgo nyathi. Are you aware? Tho athoa to neno kama. Bing'e ni ng'ato nyalo tho ka ni kata Panadol ok nyal yudi to billions of shillings to biro ka. To ka giseromo ji kawuono, for example, let me talk about my county. I really didn't want to do that today. But let me talk about my county now that Bunge la Wananchi ose accuse. Kawuono stadium migero Migori. 100% pesa mar national government. Kawuono chirni igero. Even in my ward there is Oria, there is Oyani Malu, there is Sibuoche, that is in Uriri. There is Marindi market, a number of markets ma president gero sani. Kawuono nitie yore ma national government okete mana pesa. Tibiro yudo governors gi kochung'. Ni to wagero stadium koso ok wager. Jogene moko ma bende ochoka biro wacho ni, wagero. Yo ma akia wagero koso ok wager. Wagero. To Marindi market orumo koso ok orumo. Orumo. Please tell people ni kaka county government project A, project B, kaso ka gisetieko kwano gige ruto gi tiwinjo ka moro buk nyalo bukore niya ng'ama ocha chama chama wa en ODM. Tell people kiyieri kaka governor, for example, ni atimo A, atimo B, atimo C. E riwruokwa gi national government wagero chiro, wagero ndara, wagero ang'o. Kisekwano magi to wach moro midwa tergo ji ni kasitieko ni chama wa en ni odwa en ot achiel. Ng'ama okoni ni odwa riwruokwa to ok wadagi ni en riwruok adika. In fact, Trevor, I finish by saying ni chakruok goruok kwa piny en kwa pogore. Wadhi riwore e bedo joluo achiel. Ting'e ni sani wan joluo. Ya county man? Kisumu. To an? Migori. To in? Siaya. Do ng'ato ng'ato an nodhi Kisumu, ng'ato dhi dhi Siaya, ng'ato dhi dhi Migori. Kase gik Migori ka, ng'ato dhi Nyatike, ng'ato dhi Uriri, ng'ato dhi Rongo. Kase gik Uriri, ng'ato dhi North Kanyamkago, ng'ato dhi West. Koro odwa en ot achiel cha, to mana wach midhi wach mar ketowa e kanyakla. Kaka flock. To kogik ne japiny, to you must show. Ing'e ni ng'ato nyalo penjo ni kata mamba mawuoyo en osetimo ang'o? Tija en keto government tesre ni nyo waketo 4 billion mar gero barabara, igero adi? Nye waketo kaso timoro tuch ka. Let me tell you, Trevor, we must speak this next time imiwa time. Ni sasa e marach. Iyudo ka ng'ato koni ni wadhi gero, waketo 3 billion e gero barabara. En tichwa to ask to barabara midhi gergi en mane? Because we have we are program based budget. En mane? Koro kik waket speed wa malo e wacho gige rais. At the expense. Ok wawachi. Mano emomiyo wawacho ni ng'ama ok otiyo to Trevor kanye? Trevor kure? Marende dakika ariyo kende koro sa rach. Kasa miyo bungu be dakika ariyo mondo walor chenro ni. An apani abiro tiyo kata gi matin e dakika ariyo. Mara koro en kwayo to en ona. Ne wan gi jatendwa mwageno, Jakom Raila Amolo Odinga. Nitie gik ma jakom nyocha ohero. Nitiere ma nyocha ohero korka siasa. Jakom nyocha ohero adiera. Jakom nyocha ok ohero mibadhi. Jakom nyocha ok ohero josiasa maonge gima konyo godo jopiny. Akwayo jothurwa gi josiasa wa. Wawere gi mibadhi to wawere gi koso tiyo ne jopiny. Wati ne jopiny gi chunywa kaka jakom wawacho ni otiyo ne ogandawa gi chunye. Jakom otwe higni 8.5. Mana ne wach tich ne japiny. Ne ok orepo ng'ato. Iwinjo? Koro dibed gima rach kabisa kok wati ne jopiny. To jakom ogore ni gigi te mokelo nyaka devolution. Mar ariyo, jakom jalno ma nyocha ohero tuke. Nyocha ohero mipira kabisa. Ja Arsenal motegno. Ja Arsenal motegno. Gi ja Gor Mahia. Gi ja Patron. Gor Mahia. Kendo patron ma marwa. Dang' akwa ni in honor of jakom. Jatend piny William Samoei Ruto otiyonwa gi chunye kendo wamor gi kaka otiyo. Omiwa Talanta Hela Stadium mondo oluong ni Raila Amolo Odinga Stadium. Obed stadium manyalo nurture talent mondo wabed gi the next Ronaldo kowuok e piny Luo. Gimomiyo awacho ni piny Luo, joadhula mang'ula mong'e gin nyithiwa ma joluo. Mogik Trevor. Mogik tik tik. Ka Kenyatta mokwongo notho, nogerne Kenyatta Hospital. Duong' ahinya. Duong' ahinya kendo wanene. Ka Moi notho, Moi be wan gi referral hospitals madongo dongo ma sirikal emogero. Wan gi Kibaki Referral Hospital bende ni Othaya ka. Wakwayo ni in honor of jatendwa maduong' Raila Amolo Odinga. Gernwa osiptal moro. maduong' moromo e piny Luo. Kik bedie, and ma en kwayo, kik bedie ni jothurwa dhi osiptal Kakamega, dhi osiptal Kisii, to komamba giro penjo, to governors lwero gi kabisa. Bed mager. Aya. Wawinjo ni Obungu wich, Obungu dakika 2 kende wach mitieko go. Yiena mondo akaw thuolo makende. Mokwongo yiena mondo akaw thuolo makende mondo ago erokamano ne President mar the Republic of Kenya to gi jogo duto matiyo e bwo sirikande kuom luor manyocha onyiso mathoth ahinya ka ochung' kod owadgi Raila Amolo Odinga kendo jatelo mosetiyo ne oganda kendo oa kode a befitting send off ma worth of the head of state ka nyocha otimne the state burial. Wago erokamano on behalf of the Bunge la Wananchi, wawacho ni en gima morowa kaka oganda kendo wago erokamano ne ker. Mar ariyo wadwa go erokamano ne ker kuom creating structures manyalo konyo vijande kaka Nyota to gi other things ma osebedo ka otimo koni gi koni. Though all is not enough, but mosebedo kotimogo wago erokamano. Mar ariyo achako ago erokamano tadwa kwayo leaders waduto te ma gin MPs, MCS, senators, governors, ni gima duong' kabisa ma ginyalo kelo godo luor ne mosenindo Raila Amolo Odinga en bedo jogo ma ok ohero mibadhi. Ok wagomb jotelo makwalo mwandu mag jopiny. Wadwaro jogo matiyo kendo miyo jopiny gi offer services ne jopiny. Tadwa kwayo ODM party ni the best way to embrace ODM kendo keto ODM e ong'ala maber ma ji duto biro morgo en timo yiero e yo mowinjore through processes mag nominations. Gitim kendo gitim mbola, gikel ji e chama mondo ji support party to gi create enough structures manyalo provide for free, fair, credible elections come 2027. Mano nyalo bedo maber ahinya. Oganda Luo agonu erokamano kamoro amora ma untie kendo wachako wacho ni odiochieng' machielo mondo wanere. Erokamano. Mbaka ni wabiro go kendo to Mamba wach moro wuok ka ni ilaro kom mar Uriri. Jaod bura dakika achiel kende sa orumo. Bunge ma Uriri 2027 ing'e ni Trevor Weloke mbaka duoka duoka bende otieki. Kidhi kitero nyathi e skul to timo term 1 to kalo timiye term 2 to kalo timiye term 3 ka uloro e third term ang'o matimore ka nyathini okalo. And the fact ni wasebedo gi MP ma Uriri ma is focused and development oriented and wasebedo ka wawuotho e tiende waseneno kaka deliver. I have what it takes mondo arwak wuochene ni mondo ater Uriri kama owinjore. Kendo gima watieko go en ni ka Nyasaye oyie Trevor and in badwa ijiwi Trevor piny ruoth polo ilaro to wene roteke Kisewuoyo ka mogik tich abich, dhi e gweng' mondo warom kodi e bunge ka wini adwaro. Lakini gimotiyogo en ing'e ni ng'ama ok otiyo timo ang'o te? Dala. Erokamano. Mano Mheshimiwa Jojo Mamba, MCA ma North Kanyamkago, Victor Marende, jatend MDD, to gi Obungu Owich, jatend bunge la wananchi Kenya mangima. Duoko nu erokamano jokama wuoyo maber ahinya. Mano e kama wawe chenro marwa buch jopiny. Ma mbaka ma nyaka wago kaka oganda mondo wang'e ni twadongore kwachimo kanye. Kik obed mana ni wagore mana ni wach siasa kende, to dongruok to ok chop irwa nikech wang'e ni nitie jomoko moseyudo dongruok mang'eny moloyo mekwa. Sawa koro ochopo. Ma e sa. Erokamano. An nyinga kaka pile en Trevor Ombija. Janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unind maber jokama. MP 2027. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni Mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin.